tich gi ka okil ne wacho kata ni migepe mopogore opogore matimo nonro nego bed ni timo negi nonro e gigo mantiere kar kacha. To kata ne family kende ne wan kaka jo Kenya wadwa ng'eyo wanyalo dwaro ng'eyo gima obedo ni notimre nikech wach ICC en wach manowuok kalure gi siasa. To siasa nyocha be waaye siasa to siasa mokalo chande bende ne wantie gi jok mane wawito otho nikech waparo returning officer ma Embakasi East. Koro wach tho kalure gi siasa en wach ma very sensitive ma onego wamanyi yore wang'e kaka gimomiyo kasama wan gi siasa ang'o momiyo seche moko yudo ka jomoko bende wito ngimagi. To bende gino ma iwacho ni oganda kanitiere to en gimoro manyalo bedo ni nitiere arita monego bed ni joneno yudo e kinde gi duto. Nyalo bedo ni janeno mar ng'ama chielo to kata kamano magi weche mapod nitie doho mano mar wacho mar piny mangima kira kata mano mar ICC. Kata kamano okenge ma osego bende nitie mathoth minyalo tim mondo tho makamagi nikech koro tho mara